investments e gwengewa ng'amo yiedhi kar koko nitie ngero moro ma joluo wachoga maber ni ng'amo loyi tok e simeru tidwa ni dondri gi meru. Mago ne weche joluo machon, to gi sechegi gima rach iwache no rach. Kendo en kwayo makende ni jogo manitie i gigi mung'i kaka nyalo konyo jopiny mondo come out. Achiedh nade mwan go gi sechegi. Ngima tek, uchumi oridore. Manyalo wacho ni atamalo ma jogo mawinjo ber Kenya ka gi sechegi ka ng'eny en atamalo 5. Ng'ano manyalo yudo chiemo kete mesa, ochama well balanced diet, to jomodong' en strungi timadhi okinyi saa 6 ka hap Nyasaye yudo sapa. Wadogru back to drawboard mondo wang'e ni to Kenya ni walose nang'o. To kik ng'ato mor neno chiemo to jowetegi hinyore. Nyaka bedi ni watewa nyalo bedo ni anind kech nikech nyao mara kata samuoyo mara to an gi kwe. Gima berie mogik en kwe. Ma akwayo jatend piny ma Dr. William Samoei Ruto gidwar kaka gibedo piny, ene commander in chief, omiyo bila gi the right directions on how to handle security matters. Come on. Wabe wa all gi yuak. We cannot keep on putting on black dresses. Kata wabed ni wakunjo wenge wan ga chiedh nade wan ga lit. Gimo miyo ji ne wuok oko ok nikech mor, kimor ni bete ot. En chandruok. Pesa miyudo kata ka bed nondiki, kachopo at the end of the day tionge kode te, ichulo kode gope, bokonyi ok okonyi Cleophas. Erokamano ahinya Wilkister. Erokamano ahinya, ilere yo makare kendo e thuolo ni duto ka wantiere kar kae ng'anyo kelo midekre kendo kelo mirima ne oganda mathoth ahinya. Kinde ochopo ma ng'anyo nego bed ni chungo kosoyo. Wilkister ma wacha achiel kende kata ng'aduogo e studio ma Nairobi kaer Dorothy onego bed ni kete yo machalo nade koro nyaka sani. Ng'anyo nego bed ni chungo mondo twak obedi kaka jotelo kod jo kanisa mathoth bende osebedo ka wacho koso. Cleophas, wach ng'anyo chung kata ok chung to pod ok odon wadonje. Nyaka ng'ato ka ng'ato lore wi yien moidho. Iwinjo? Wan joma ni piny